mago mabiro. Kopogore gi mano, nyakwar Mugaji Wang'a bende ogai mar Azimio Raila Odinga kata mana kweth mar Azimio bedo odiochieng' ma kawuono oikore makare ka bende gibiro bedo ka gichiwo twak margi kaluwore kod ng'anyo ma bende gisebedo ka gitimo. Juma mokalo ne gilando ni ng'anyo ma kamano gibiro bedo ka gitimo nyadiriyo e juma. Odiochieng' manyoro ng'anyo ma kamano ne gitimo. Ng'anyo mar ariyo gibiro bedo ka gitimo chieng' tich ang'wen. Nyawadwa George Bati nitiere e chenro kata mana e romo ma kamano ma bende kweth mar Azimio chano loso gi jofwambo ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo margi. Abiro bedo ka tudra gi George Bati e yor ong'we yamo. Bati kinyalo mana winja nyaka sani, romo ma kamano bende osechako koso ooyo? Erokamano ahinya Sharon. Kaka iwacho en adieri makende ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga bago romo mar mondo mi gichiw ne jofwambo kanyakla kod oganda jo Kenya moko kuom gigo ma dipo ni nie chunygi kotenore kod chenro maggi kaachiel kod weche ng'anyo manyo timore odiochieng' manyoro gik manyo betie kinde ng'anyo. Nyaka gie sani jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa oserwako jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua ma bende koro gie sani biro loso gi jofwambo kotenore kod gima ging'eyo kata gima giparo ni owinjo bed ni itimo ewi weche manyo wuok e ng'anyo manyoro. Wanyalo mana lieko ni mago gin achiel kuom gik ma ginyalo mulo e twak margi masani kendo nyaka gie sani Martha Karua ema loso kendo odhi wuoyo kotenore gi weche mag ng'anyo ma bende wacho noweyo ka joma thoth oyudo hinyruok e gwenge mopogore opogore koting'o boma ma Nairobi kaachiel kod boma ma Kisumu gi bombe mamoko moting'o Migori bende. Giwacho ni kata olieko e wach mowacho mokwongo ni en gima lit ahinya ni joma owinjo bed ni rito jopiny kendo nyo okelo hinyruok ne moko kuom oganda manyo onge gik lweny manyo giting'o e kinde mag ng'anyo ma kamano. Sharon, en wach ma bende ginyalo nyiso ni to gin okang' mage ma gidhi kawo kata kaka riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya gidhi kawo kotenore kod weche manyo timore nyoro. Bende iwinjo ka Martha Karua lieko kotenore kod gik manyo okethore ma bende iwacho ni mwandu mag jotelo koting'o mar Raila Odinga kod anyuola mare nyo bende okethi kaachiel kod mar mane en jatend piny Kenya mokwongo mzee mosenindo Jomo Kenyatta bende manyo monj lope ma bende nitiere Eastern Bypass buore Nairobi ka kendo keth mwandu moko koting'o yien manyo ng'adi kendo go piny kaachiel kod rombe ma bende nyo kwal kod kweth mag jonjore moko ma pod ok ong'e nyaka gie sani. Gin weche ma wadwa ni mondo mi walunie e yo makare nyakwa Ramogi mondo wang'e adier ni to gin ang'o gini ma dipo ka jotelo mag Azimio la Umoja ni godo kotenore kod gik manyo timore nyoro to dipo ni ginyalo wacho ang'o ka gidhi nyime kod ng'anyo ma bende gichano ni biro timore chieng' tich ang'wen mar jumani Sharon. Erokamano ahinya George Bati, wawinjo e yo makare. Nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa George Bati ma bende okinyi ma kawuono oluwonwa romo ma bende timore. We wadhi ane achiel kachiel wawinj ane Martha Karua ma bende loso gi sani. A legitimate self-respecting government